Man kulu. Oh. Waduogo kendo. Waduogo teko mathoth. Waduogo kendo. Iwinjo. Awinjo. Jok man weni wasadhe nindo. Wan pod ok wanindi. Ok wanind ga sama chalo kama. Piny tek basari kinindo tichieni. Mano ng'ano kapar ka ne focus. Man kulu. Wadwa wuoyo gi josiasa gi. Kawuono nyaka wawuo gi josiasa gi. Nyaka wasiem wang josiasa gi. Wasiemo gi makata kamoro ma giwinjo wa sani. Gidwa yie ni kara wambo wachalo. Kiero tibigo ya ng'eni be sani denyo imbe kech ka ionge teko. Ibi ng'wan wa. Ibi wa koro. Koro man kulu. Josiasa gi nigi tim moro ni gikawo wa to giketo we chieng'. Giwachonwa wechegi koka gidhi kwalowa. Iwinjo. Koka gidhi kwalowa. Iwinjo niya. Wan kiterowa to wakwalo wigni 5 dweche 2 watiyonu godo. Iwinjo. To wagonegi yes baba. Sani ni jasiasa moro ichoketa e gwenka. Chiegni abeta 5 hours. 5 hours. Kasto mi pesa di. Omiya mana 50 apani ng'e kaka sani bando chalo. Jasiasa sani gimoro amora idho. Mogo sani en twang'. Sani en 210. 210. Iwinjo. Chak sani pesa di. Chak sani ringo mane 70 bwana. In fact an sani adevelop alaji mar chak. No kachal ga kama kadimbi neno. Amadho sitrungi to pigino dhi ruwore gi chak manadho dhi thundu mamwe iya. Pod nitie iya. Koro amadho sitrungi to iye tamadho chak. Iwinjo. Jasiasa sani kidwa ni abi e siasa ni gonya be sani nyaka idhi. Miya sani okel ma 500. 500 kayudo ko karudo. Chunye machwera yo ka gima winjo adier. Ok ni chunga chieng'. Adhiro raja ka gi mbas minwa. To ni miya 50. Koke miyo wa 50. 50 ang'oni. To sani gik moko idho makala sukari nyise ka dhi nyiewo. Ayudo mani sani 130. Sukari pod imadho ga koso sani to ji te nigi tuo sukari. Donge ma incho mako ma idho ni omera nikech ma wang' ni tek. Gima duong' ni gonyo oidho.